Iwacho ni nyamita gini igiwang' ni mar ne gikuongo to ker lao mana olemo oko ginok negi. Ngisa kana jirito sewuok. Kata mana mapiyo piyo CPA George Magomba. Koro actually king'iyo gini to an rieko mana puonjra ka ni gini kumi kata kaka idwa mi jogini. Dunyri gi gini piyo gimetem. Nikech aneno kata kaka wuod Asembo ma wuod Kalewa miluongo ni Eliud Owalo ng'ama riek kabisa wasomo go yala kendo ne deputy head boy marwa. To ministry kanja nomiye to dhi odich ahinya gi weche mag Asembo. Asembo kochiengwa. To Kenya to duong'. Koro 2 years as a minister mar ICT onego bed ni nyocha no gele policies moko mager mag ICT mae sani wan gi AI technology wan gi gik manyien cyber kiango ma onego bed ni nyocha ne odhiro kabisa. To aneno ka kata kancha nodwa timo gi bang'e to ok onyal mor nikech gini koro odhi onduse. Maneno ka notemo koso. To temo lakini kaka ng'e no onego bed ni Kenya no tero mbele kabisa lakini akia koda jatende manoketo ni dhi ti weche mag Nyanza. Koro delegation ni masiko biro gangu to jogi odonji mondo dhi ket gima legacy machiemoro kiwuok go ok ni cyber cafe moro kela achiel Homa Bay. Koro mi aneno ni wifi bende dokete chirni mopogore wifi gi chano gigo ti malongo an ng'ena ng'eny dala gigo ti malongo lakini kaka ng'e apane kata walo sani kochako yudo gamoro to koro nyalo tiye maber kabisa ke jofwenyo ni gigi nyalo duono saa ang'eni pok to pod intiere donne kata Aisha Juma bende nonyise kanyo kana jatend piny otimo limbe mare kadwa nam chumbi mabende notieko nyoro nowacho no bro bedo kopodo ne kamoro koro pod rita iwacho ni dhiang' duong' kata dum ne tung ero kona inya nyakoro ngajo ndake en 21 tok sari mar okinyi adar mar mondo mi okayo matin ka onwa duogo bende pod obro bedo kwa lose kotende kod weche mag siasa chutho nanno kanyo ka PNU iwacho ni ogai marge mano Peter Munya bende wacho ni koro Jumani gibro bedo ka gino nochung' marge riwruok mano mar Azimio wangeni nak Kenya nosewuok e riwruok mar Azimio ang'o mosebedo ka timore mago to te wabro bedo kwa twakie bang' yo matin kik dhi mabor.